Nyadichiel kendo nyakwar Mgajwang' kanisa mar Anglican nogoyo marufuku josiasa mabiro e kanisa kendo loko kar lamo kargi mar siasa. Bende gigolo lendo makumo lando ayanga omenda ma ng'ato ogolo e kanisa. Okang' ma ohinyo josiasa manochopo e kanisa mar St. Augustine ACK Madaraka ka oriwo koda ka jatend piny manyachon Rigathi Gachagua kaka Walter Nyambaga koro leronwa. E kinde lamo mane obagi kanisa mar St. Augustine ACK Badima Madaraka e kaunti ma Nairobi. Ka mane jotelo mag kanisa jokristo to kata mana josiasa ne yude chiemb chuny. Ka ema josiasa ma yudo thuolo mag goyo siasa e kendo bolo weche mag siasa machuoyo jok ma gipiem godo e kinde ma omigi thuolo mar moso ji. Kata kamano, kawuono ne weche opogore e chal mane githalo pi mochikore. Na basi tukaona kanisa haitakuwa platform ama mahali ambayo malumbano ya siasa ambayo inaendelea kugawanya nchi hii itaendelea kusungusiwa. Kaka yor nyiso kitelo e kinde rwako bishop manyien moyier Jonathan Kibiru, jadolo Ole Sapit okoni kanisa oseteke kod josiasa e kinde ka kinde gino manyaka chungi kod tend dinde. Hivyo ndivyo ingekuwa mambo ambayo inashughulikiwa na viongozi wetu badala ya maneno ya vyama ama migawanyiko zao, na ndio sababu tumesema basi kanisa hitakuwa jukwaa la kuendesha siasa hizo, na hii hailengi wale walikuja leo. Tunasema kwa wote. E kendo mondo med keto wachno motegno, Ole Sapit otuno josiasa mane kanisa kanyo moting'o Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, e gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, Eugene Wamalwa e kind mamoko. Rigathi Gachagua is with us. Sapit olando lai kod chenro mibiro tigodo kaka kanisa. We will mention their names, they will wave their hands, and if they so wish to speak to the congregants, it will be done outside of the sanctuary. Jadolo Sapit bende onyiso ranyisi, to kata oko mar kanisa chal ne mana macha macha. We need the young people to lead in good singing. E kindeno bende kanisa onyiso josiasa mondo oduok chien siasa ma pacho ka. Kenya haijawahi kujua namna ya kusitisha kampeni za siasa. Baada ya uchaguzi moja tunaanza immediately kampeni za siasa. Walter Nyambaga, Ramogi TV.